Rolex, ang'o minyiero? Ing'eyo gima Okang'o wacho. En jakanyo mar ODM. ODM gi UDA wacho dhok adi? Achiel. Wacho dhok achiel. Ka sani onyalo wacho ni propaganda emiwacho. To onge jok mosewacho propaganda malogi. Kawuono ODM ma entiere ni, kane the working president now ma en Ruto ne en deputy president, mano dwa ni mondo obed president. Ne wan gi gimoro ni blame games mane osiko wacho ni an kaka rais gimomiyo Uhuru Kenyatta lawre koda en ni nikech odhi omosore gi Raila, manyiso ni Raila ne rach. To koro kawuono mane en bende odonjo e sirikal momosore gi Raila, to gik moko pod dhi marach. Blame game mane modwa manyo momiyo telo koro ok dhine marach. Omiyo awacho ni ja Kenya gi gima notimore Ol Kalou. Ja Kenya kata japiny osefwenyo ni liberation ma gidwaro en lokruok. Wan kaka josiasa to wabiro wacho negi gima mit. To en ang'o monego bed ni josiasa timo ne jopiny mondo mi lokruok mar ngimagi mondo otimre? Japiny winjo matek. Sirikal to neno ni gitiyo maber to pesa onge ofuku japiny. Japiny no terne nyaka iye Ol Kalou, japiny omi nyaka wuoche, wuoche, japiny wuoche migolo e boxes nsoye tie dayo. Imiyo japiny kare dwaro ang'o? Lokruok mane? Gimomiyo itimo mano mondo gi win the heart mar japiny. Ing'eyo kizungu moro wacho ni even when your enemy is silent, kik ipar ni enemy no dwaro ni maber. Omiyo ka sani Okeng'o wacho ni joka gin enemies mag-gi. An ok awacho mano. Ok iwacho, iwacho ni usefwenyo ni We nitiere keto wacho kaka dhoga, ok joka. awacho ni Oda gin Okang'o. Awacho niya, joka osewe Ruto. Kendo gin giwacho ni ng'at ma gidwaro en Rigathi Gachagua. Ruto nyaka koro many osiepe mamoko, wan gi jomoko. Goye gi Mano nyundo. gima awacho. Yes. To Rolex. ka jogi ne ok dwa ni mondo joka obed osiepegi, ang'o momiyo ne gibedo gi extravagant expenditure mondo mi ne giter pesa kacha with investment mondo mi ne gimor joka mondo ogonegi kura? Ang'o momiyo ne gitimo kamano? Manyiso ni e dhok kama to giwacho ni ok onego bed ni itimo ne joka gimoro. To e chunygi ma iye to gineno ni kane gitimo ber ne joka, gimiyogi pesa, gimiyogi gas, gitimo ang'o? Eka ne joka dhi miyogi kura. To jo Ol Kalou ma jopiny nosefwenyo ni magi to kata ka gimiyowa, we wakawgi, lakini ng'ama nyalo kelo negi lokruok en ng'ama ne giyiero ni. Omulo.